of journalists. Arwaki himos dikwaram gajon. Erokamano Sharon kuom luonga kae mondo watoga ne Uganda ma Kenya mondo wanyisgi ane ni wasebedo ka waling kendo wasebedo kwa hinyore kaka jofwambo e pacho kae. To waneno ka obila kendo gi sirikal osebedo ka tamo watiyo tijwa. Emomiyo wawacho ni koro sani wan be koro wadwa wuok oko mondo wanyisa ne piny mangima ni Kenya kae weche ok ber ahinya kuom jofwambo gi keyo nikech obila gi polisi osebedo ka rodho jofwambo. Mana kaka isebedo kisomo kae ni neno nyoro gima notimre nyoro jafwambo mang'ula migidendo ni Mashera Gaidho nyoro dhi go mbila ka nigi wuode ka bire tich. Mar ariyo ineno ka odiochieng' mokalo chande bende nichwa neno ka ogo jafwambo moro Nakuru kacha gi Magina. To magi osebedo ka gin gigo mang'eny mosebedo ka timore kata wige mokalo kaka mang'any jobedo ka timore e boma kae. Waseneno ka obila bende tamo jofwambo tiyo tijgi kalure gi weche madhi mbele. Koro waseyudo ka waseneno ka weche dhi mang'eny koro imo wacho ochopo sama wan bende koro nyaka wawuog oko mondo wane kaka wanyalo rito kama watiye kendo tijewa mondo jofwambo obed ka tiyo tijgi kendo nyiso jo Kenya gigo duto matimore e pacho kae maonge luoro kata maonge ni itamo gi timo tijgi. Erokamano ahinya. Ang'eni Eric Oduor kaka jagoro maduong' mar KUJ ibiro bedo kinyisowa chal mar ng'anyo